Jaod bura ma Migori kaonti Fatuma Mohammed okone od bura mondo manyo okenge mag chiwo yore kunyo mula ma Nyatike mabiro kelo yot kata yuto ne jodak ma Nyatike. Fatuma oyuak ni maloyo jodak 20,000 dhi wito miechegi kod kuondegi mag yuto magi kaluwore kod oboke mar sirikal magoyo chapa kuonde kunyo mula kod kuonde jot ma Makalda kaka kanyo mar bunge kendo dwaro ni jodak odar. Motelo ne mano, jodak ma Nyatike e kaonti ma Migori yande ong'uro chenro mar sirikal no kagimedo ni kata sani joket mwandu mawuok e pinje maoko ema neno ber mar mwandu mawuok e lo ma Nyatike to jodak to ogar mana gi chien. It is of great concern that mining activities in Makalda seems uncoordinated, hence violating the rights of the residents to the benefit from the minerals. In September 2023, the Cabinet Secretary for Environment, Climate Change and Forestry gazetted 6,165 acres of land in Makalda area as forest land, despite the land being ancestral home to over 20,000 households. The gazettement of the land without public participation threatens the permanently disinherit residents of their ancestral land and disconnect them from lifelong benefits expected to accrue from the minerals in the region. This has caused spate of violence, conflicts among artisanal miners and small mining companies and foreign mining companies as locals seek to preserve their right to land.